elimu bora untiere koda romo mabende ywayo jokanyo mopogore mabende intiere sekta mano mar puonj. Tang'ini weche mabende usebedo kulose en motenre koda achiedh nade mosebedo kaneno e sekta mano mar somo. Sani jopuonjre manyien donje mbalariany. Tiwinjo kanyo ywak makoni kod kocha mosebedo kaneno. Wach mar fee, wach mar deko mar help e kin mamoko. Aparo ni mano mwachak godo achiedh nade makamagi mabende jopuonjre yudo kata bed ni piny owacho to wacho ni gisebedo ka gichwalo omenda isa mowinjore. Igeni shida mar omenda e mbalariany en shida ma it's an old problem. Okay, shida mochako wasani to king'iyo malong'o wan kaka jolimu bora working group kotimo gimiluongo ni historical analysis. Tino ka sirkal okosebedo ka chung' adiera gi jopuonjre kata gi jopiny nikech king'iyo nonro matut momiyo wachopo kum wachopeni. Again, ne wan gimiluongo ni differentiated unit cost. Nentie the kind of fees mana nyithindo chulo nen uniform. It was around 26,028 and it's across board. Toka government okelo this different, the mean testing instrument makoro watiyo godo sani makoro kelo shida ni. Tunoneno ka nengo mar donje mbalariany no medore. To gisani giwacho ni giduoko fees between 25 to 40% and fees money. And mar differentiated unit cost koso mar unit mean testing instrument. Nikech ka giduoke by this 20-25%. Podi bong'e tibo ifunyo ni pod en bei mamalo sana. Kipimo gi chudo mane nyithindo chulo chon kane pok wabedo gi this mean testing instrument. Nikech ng'ato kokwalo gwendi yawa to tedo. Alafu wacho ni mon koro wabed gi kwe adi to korik tabam kibuom. Gima onego bed notimo if you are going to be sincere with one another. Oduok ni gwen, the whole of it. You don't steal two and compensate one, then you say there's justice. Manyiso ni okine gima piny owacho timo.